korach to bed marach ndi komanto to go ber to bed maber ndi diere ka onge ji dwaro extremes ji dwaro ni ka giwuoyo gimoro to giwuoyo about extreme things either too good or too bad no lukewarm. Aparo na chiedh nade ma bende oganda samoro jabedo godo en manyo followers nikech kidwa johera ne mbui mar TikTok kacha jogo ma bende nitiere gi johera mang'eny winjo mana ni tap ineno kioro negi punde kanyo koso gin simba gi mamoko wala simba no to kiyudo eni no maber ioro negi kopogore gi mano ang'eni nyaka romga jo nyalo bedo ni penjere ni achiedh nade maduong' en yudo followers kata following ng'ato nego bed ni ketre e yo machal nade mar mondo mi oyud johera maluwe nikech johera bede mami pesa. Gima timore gi mbui en achiel ni nyaka ibere beda jakinda nikech ok ding'e ni en ang'o ma chieng' mane mi nyingi tujre moloyo kaka ndalo moko nikech inyalo yudo ka ng'ato en oloso content pile to onge followers to chieng' moro achiel video achiel suddenly ji te chako follow koro mago gik matimore gi mbui ka koro kik chunyi tho ni an asebedo ka nitiere mbui ka eri higni koro dhi abich jogi ok luwa to aneno ka gik maloso gi ber jiwri ajiwa dhi adhiya mbele chieng' moro achiel mana kaka biashara moro amora kaka imedo dhi e tich pile chieng' moro customer biro wacho ni an ok adwar iluongo